Jatend piny Kenya William Ruto ni e kaunti ma Kilifi odiechieng' ma kawuono e limbe mare ma ndalo abichno e gwenge ma kadho nam chumbi kama noyawo chenro mopogore opogore mag dongruok. Ruto noyawo ayanga alap mar ndeke matin ma kichwa cha maji e kar chung' od bura ma Magarini kaachiel kod chiwo omenda ne jolupo e dho wath ma kichwa cha maji. Jatend piny bende nochiwo bok mag lope ne oganda ma jopembe e skund secondary ma St. Thomas Girls e kar chung' od bura ma Kilifi North bang' piny owacho yangogi kaka jo Kenya. Ruto tene limbe no kod moko kuom jotelo ma kadho nam chumbi e alworano. Hatuwezi kuwa wananchi hawa waliamuka mapema wakaenda wakapiga foleni, wametuchagua, alafu saa hizi hatutaki kuwafanyia kazi, ati tunawapangia maandamano na tunawapangia maafa. That is not right. Sio kama tunaelewana jamii. Na ndio nimesema ya kwamba mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya lazima tuondoe vita. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya.